chung'ie. Omiyo wachno ok en kayiem. Ok ayuaga ng'e nyaka kin kawuono ne warruok owang'a. Jomoko ne oywak modok. Moywago kinde manowito. To an ok aywagi. An mana gohala. Osiepe mane seya mane yanya mane gine koro onge. Gidhi e lowo nyadundo. Gionge koro sani. Chieng' moro kane e piny Ndori. Waiko jalo moro pod rawera 83. Pod rawera pok achako yala atimo naneno. Ang' apong ka sama waiko kaka koro wan kaeni. E tim moro molos gi dimo mobudi dong'e ma jaimbo. Oloso kunde maber, moloso maber. Oloso kitabu mondiki mag joka Ramogi. Ang' oting'o gi bunde moko molos mabeyo ga jewni nyaka mag poko. Kigoyo gi salu maber ka nyithindo ma yawuoyi gi manyiri oluwo. Piny notuk mi nowewa nono e siwanda. Iluwo wachno. Apo ni onge wach japuonj. Mago nyaweyo chien ka. Wawe adhi. Nyiri ma jobeyo go notho te. Yawuoyi mabeyo go notho te. Bunde no bochako ne kawuono nyaka piny turwa ka. Jok mane wifuasi go nodhi piny te. Agoni Nyasaye erokamano. Agoni warruok erokamano. Warruok nigi teko. Chunya opako Nyasaye. Asomo wach moro mondiki e kitabu. Waebrania 4. Wan matindo 12. Wach Nyasaye to oseyal. Inyalo yie, inyalo dagi. Dagi ni e tekoni. Yie be ni e tekoni chalo nyako madhi tedi. Ma yie ni e tekone. Ok odewre ni nyaka giwinjre gi wuoyino. Yawuoyi adi manodwaro nyiri gi nyiri oweyo. Nyiro ok okwamo, nyiro nodhi tedi. Nyiri adi manoweyo yawuoyi. Yawuoyi go ne ok okwamo. Yawuoyi go nokendo kendo misgi nitie. Nyaka yawuoyi mane nyiri chokre apar. Jowaraya, wede kod osiepe mobiro konya ka owadwa. Mosuna imre uru. Kapok awuoyo, an gi different families. An gi family madalaka, Waraya. An gi family moko Nairobi kumatiye. An gi osiepe bende. Koro kapok awuoyo abiro kwayo thuolo mondo mi I recognize some few people before I proceed. First, Mr. Mike. Mr. Mike, our regional manager, Sankara Travelers, Nyanza. Mr. Mike, come. Just 30 seconds. Ne kanisa, jo dala, gi ji duto mochopo kae. Amosi uno kwe. Iluonga ni Michael Mwaga. An ja Homa Bay Oyugis. To an regional manager. Nyanza as a whole. Geche uneno ka Jackton tiyo kodo madongo matindo te. I have to sign them off. Ni Jackson owuok odhi kama. Koro Jackson, kuni mos. Ma Israel la brother. Ang'eyo wait ma in kodo as we speak sani. But just take heart, be strong. Nyasaye is there and he will guide us through. Otherwise, aduoko nwero kamano ute. Thank you, Mr. Mike. Next, we have a group, and now we have our CEO here, Madam Holly. Madam CEO, no, not you, please. Madam Holly, kindly. Bernard, I'm senior boy. Only as the group. Ama ilong. Okay. Amoso chokruok ni okweuru. Awuotho gi group members moko ka and I would like to invite them. The Ojokers,
kanisa mata chokruok welo wede kod osiepe mobiro moso uno kweuru kendo an gi nyinga iluonga ni Geoffrey Otieno, an wuod Gemiala kocha to kae wabiro kaka osiepe grupo ni iluongo ni osiepe joka Onagi Kingdom. Koro Jackton en member marwa emomiyo wabiro ka kapok adhi mabor ahero mondo members gi bende ofulenu achiel kachiel ayo wachiko mana kamano. Erokamano. Ne kanisa matayo nyasi wede kod osiepe duto mobiro konyo osiepwa kowadgi amoso duto nokwe. An gi nyinga iluonga no Oduge Moses, an wuod Iro kamoro ni Sidindi aja Ugenya. Gimago erokamano kuom rwako. Ne kanisa matayo kod jogo duto temo konyowa kowo osiep kata wat kod ja grup marwa marembe uru. Nyinga Charles Oduor mani toka noto mano to WhatsApp name iluonge ni Kombosh Charlie, unyalo nene. Koro i grup mar ojok ma achiel kuom liel mokwongo yudowa. Koro kabi wacho mang'eny, an kaka treasurer mar group no. Ero uru kamano. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Amen. An iluonga ni Otieno Walter Nyariyo, aja Kisumu Kajulu Kadero, kamoro ni Got Nyabondo. Koro an member mar ojok, Jackson en member wan godo kanyo. To an jatende another group miluongo ni Luos for Luos. Man chairman kanyo. Koro warwakou nga joma nyalo gombo mondo join group ubiro Jackson kata nyalo biro kawan kachacha. En online group and watimo gik madongo mag Nyasaye gwedhu. Yiena mondo ami osiepna ni wawilre koro amba marketing. Kokalo kuom kanisa maler matayo nyasi, welo wede kachiel kod osiepe Jackton amoso duto ni Ruoth opaki. Wafuayo uru kama, naneno ka ji fuayo, wafuayo uru kama. Uru kamano ahinya. Aonge gi weche mang'eny. An iluonga ni Philip Chianda maja Nyamwere ni Kano Kobura. Koro kineno kata kala mar denda ibiro confirm na jakano adier, onge jakano malando. Jakano malando mano jakano mobigo. Koro an wuod Kano gi tiende mokew Nyakach Kadianga. Nyasaye mondo gwedhna. Achaka moso uni okweuru. An machunge mbele uni an iluonga ni Always Adhiambo Ondiko. Nyakano malando manokobi godo. Manyakano gi lop tiende. To atedo Nyakach. Odiochieng' ma kawuono an e Siaya County kae. Abiro yuago osiepna ma Jackson Amburo ma wan godo e group miluongo ni Ojok. I am the CEO of Ojok. Ojok ochung'ne osiepe joka Onagi Kingdom. This is not the only group ma wan e kode. Wan kode kende moro miluongo ni Luos for Luos. Ma jotendwa bende ni kaendi. I'm also the CEO of Luos for Luos. We have our welfare chair and our chairman also here. And wada kode Nairobi. And all along, I travel just because of this funeral. Uneno kako osiep ber. Uneno kake riwruok ber. December ringo ya Nairobi kibiro dala oken gima yot. To nikech osiep gi riwruok ma wan godo, nokasisitiza nakao gari ba chopa. Chopo koso ka chopo. Jothurwa riwruok em teko. Kuneno jok ma wuotho godo ka gin chuo lilo. Mine un kanye. Mine un kanye. Riwruok maber kama we unang'o. Ochake gi ng'amiyo to kudonje. Agombo ni mondo udonje. Wan wawuotho e mier mang'eny. Wan gi group ariyo. Achiel iluongo ni Luos for Luos. Osiepe Otieno monyiso uber mar group no. Mae biluongo ni Ojok. Osiepe joka Onagi Kingdom. Wachung' gi ng'ato sama oyudo liel.
kendo iyudo pesa michol ni noba wami godo. Omiyo kik wabed ni wadong ni wasirore mana e group mar anyuola. Anyuola tiwagolo mana bando gorogoro achiel mana gi kieleso kosang'o kendo. Onge gima anyuola konyowa godo, osiep lo mwandu. Wacho kosa kawacho. Tafakari. Agonu erokamano. Madam CEO. Sawa, asante na duka erokamano. Next, I'm working with the Oweso Fund Oversight Board Secretariat. With us here, we have our Head of Operation and Communication, Madam Benedict Owade. She's my boss. Welcome, Madam. Kanisa, familia na wenyeji wote, hamjambo. Hamjambo tena. Hamjambo, akisisikii sauti. Mimi naitwa Benedict Owade. Nafanya pale kazi pale Uwezo Fund na Jackson. Na nimesimama hapa kwa niaba ya mkubwa wangu anaitwa Mr. Peter Lengapiani, ambaye hangewezewa kufika kwa sababu ameenda shughuli zingine. Na tumekuja hapa kutiana nguvu kwa sababu ya Jackson. Jackson ni mmoja wetu, tunafanya naye kazi pale, lakini kwa sababu amefiwa ndugu na sisi pale tunaishi kama mandugu, hata sisi tumefiwa. Na ndio kwa maana tumefika ili tuweze kutiana nguvu. Na pia nimewaletea risala za rambirambi za mkubwa wangu ambaye angependa kufika lakini hangeweza kufika. Je, mmezipokea? Kwa familia, mimi ninawaomba tu, hii ni kazi ya Mungu. Kumpoteza ndugu yako si kazi rahisi, lakini kwa sababu kazi ya Mungu haitiwi doa, tutapokea hiyo uchungu tukisema pole. Na Mungu atawapigania siku zote. Na sijatembea peke yangu, nimetembea na mwenzangu. Labda aje awaambie jina lake, sivyo? Kiongozi wa ibada kanisa ambayo imekuja kutusaidia kusindikiza ndugu ya rafiki yangu Jackson. Hamjamboni. Mimi naitwa Washington Olinga, natoka tu hapa Rwanda. Tunafanya na Jackson kwa ofisi moja, na Jackson anakuanga rafiki yangu sana. Sasa ndio niliona hatuwezi tukakosa kufika. Sasa kitu kingine nasemea Jackson tu na familia, mjitie nguvu kwa sababu Mungu ndio amechukua na Mungu ndio alipeana. Asante sana. Thank you. I'm very grateful. Quickly. Next, Aparna Chiko Kiwenda, I want to recognize the presence of Madam Judith Nyanjo. Kindly. I also have Merab is a journalist with Ratego FM radio. I want to recognize my family. Our family. Rosia and the Kujen. Mkuje wote. Rosi Judith. Mko wapi? Rosi na Judy mko wapi? Where's Judy? Magi joga na won. Ma moro kana ngamar teng mabiro nyathini. She's my first born. Ilongo ni Rosi. Mutingo mano nyakwara. Ilongo na Manda. Olongo ni ADD. Ilunge na Mara. Malo na Judith and the second born.
Maluwen Amos, third born, gi Maluwen ok gichalo gin twins. Mano iluongo ni Jeptuno Tino Junior. En an achakra en. Maluwen iluongo ni Jemi Junior. Maluwen iluongo ni Brenzi. Moting kae iluongo ni Andri. To osiepna morita sani, Nyawenya Masiro Katieno. En ma. Mago joga, Joko Tieno. Koro kapok achiwo microphone, you have something to say? Huh? Hakuna, Judy? One minute. I'm Judith Diane Tieno, and I want to eulogize for my deceased uncle. From your loving Mrs. Anne, Wadinyako, Big Dad. It was so heartbreaking when we received the sad news of our passing. We were crushed and able to hold back our tears because we never imagined such news. We remember clearly that evening when our father came home from work at around 8:30 p.m. He told our mother that he had received an emergency call that you were seriously ill and that he had to travel home immediately to take you to the hospital. We thought that the next morning you will return with the good news, not knowing the news that came out was that our uncle had passed away. Why so early? Why leave our father this soon? We know the deep bond you shared with our father. Since learning of your death, he has tried to act strong, pretending that all is well. But the truth is that this young man is not okay. He has lost not only a brother, but a peer. I'm Elsie. Uncle Eric Kwademadong, our no-nonsense uncle. We still remember that Christmas Day when we wanted to go and celebrate at the nearby shopping center, but our father did not have money to buy us snacks. So your family instructed us to return home so that we would not embarrass our father. We obeyed you, even though we were disappointed, because you always stood for discipline and respect. Uncle Bonnie, you are serious, don't face at times. Even our mother, Mama Jamie, respected your presence. We remember the day you asked her and coach in Inokiwoga. Iniling Sate, Otieno no Kendo Omuola, end of quote. That was the kind of uncle you were. Direct, honest, and protective. Uncle Mosh, now you are gone. You have left our father without his closest companion, without his advisor, without brother. Who will he consult when tough times come in your absence? Today, as your children, we appoint our sister Judy Diana and Elsie to be the second pillar of this family, to help, guide, and protect us, and to stand with our father the way you did always. And before this congregation, we want to assure you and our father that you will remain united. Kaka Joka Otieno, Sisi Watoto, go well, Uncle, go well, Gordon, go well, Omosh. We will miss you dearly. May your soul rest in eternal peace. Amen. My name is Prince Yakaya. I have a little song to sing for my late uncle. It's been a long way without you, my friend.
we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Oh, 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 when I see you again. Thank you. Aminya Ogenya bende owache achiel kuom yore kata ariyo kata gimoro amora manyalo wacho kuom yore. Habari zenu? An kachung' kaluonga ni Millicent Anyao Kenya. Aluora ni to kang'eyo ahinya. Lakini diere mana an kode kae. Naneno Queen sasa kanonena kabet kacha. To ng'isa Nyao Kenya, in be iwuoyo ga adier. Nikech aneno ka nyeke nigi wuoyo, in isiki ling'a ling'a. Tang'ise ni mano nature na. Ogona ni ng'ama dhako osebede dala. Ibedo ng'ama wuoyo. Nyeke nigi nyalo kali ahi. Waling' kamano. Mano e gima nya paro kod oyuorano. Ero kamano. Amedo ka nyisi koro e mbele jogi ni nyithindo mochung' ka otum kata nyaka ka in min gi sani. Iwinjo? Aya. Iubeduru piny. Joyce Atieno. Aluongo my sister, my follower. Joyce Atieno. Seche mibiro Karen boikre. Then sama iwuoyo amiyi dakika ariyo ati jothuru be pok owuoyo ka. Koro inyalo tikri kodgi at the same time. Katachiel gin osiepe ma yudo ni bedo gosiepe en gima ber mokalo. Miyo gigi te itimo avia nywe. Ung'eny moko nya kwano ute but osiepe te agone gi erokamano. Mokwongo tik joka wauda aduoko ni erokamano maduong' ni utimo gima pok notim kaka wauda nyaka ne nyuola. Aduoko ni erokamano maduong' kabisa joka wauda. Jowaraya as a whole kotelnegi welfare chairman. Aduoko ni erokamano maduong' ni utimo bende maduong' kabisa. Aduoko ni erokamano. Mogik adwa wacho gik moko ariyo kende ewi omera ni. Achiel en about kaka nyotuo manyoponi. Nikech kada wuoyo mang'eny anyalo wacho mang'eny ma samoro anyalo chwano jok moko to kadwa ni mondo achwan jok moko. Onge tienda na dong' en osetho. Mar ariyo adwa wuoyo wach family ne. Number 1 e tuo omera ni tich ang'wen tarik 4 dwe ni saa 12 ka romo saa 1 ne an gosiepna moro mabe owadwa majagweng' ka. Nowadhi kamoro. Tigona simu, go simu dudeko kamako, dona soto bwana. Migo ni simu to kimakni, okimaki simu go namba ni akia. To samoro idwara office. To office ase wuok ok aradok. Owiso ne maka simu. Kara simu mana we mako ne. Mane ni ago report no mera tuo kabisa. Mang'ama nogocho nonyisa ni nowuoyo kada koparo ni an mageta. Bika wadu ni igo loko. Odhi marach. Mano doka sebedo for months kapok awuoyo gi bwana ni. Joshua, no one Joshua, and Jana Sabi. Joshua, no one Joshua, no one Gibana. Joshua is a maximum, Makosimu, or Niswa to Mare, and Niswa Jogan Kitchen, Napla, and Benabi the following day, and he's a king Nabi. To couple one Joshua Gosimo Kinania, King Middle Biruchabo, Bika Wono, and he's an Anna to Migora in Ecumanti, and he's an Anamaboro, Canal Birosan. And he's an Emmy Abanano, or we no way go Wadwa. Mongi sano tuo matin, nyo tuo sana lakini sano tuo matin. Gima chande goro no dwaro gima cham. Anisa ni kara auro ni gimoro kanyo matin nigo gimi nyalo cham.
wawuok mane wantie no wadhi e Port B kapod wana mana gi Joshua. To chako gochna kendo ni bi ane weche ok beyo ka. To nitiere osiepo mera ni manyaka no mera ne dhi Mageta 2000 ema gin ga go. To nang'eyo ni gimoro amora ma Mageta ko bwana no konyisa to joma wacho go samoro dhi wuoyo kodgi nikech nitie samoro ma ing'eni kane watindo kane wadongo kane jonyuolwa notho omera ni mano bedo kaka janyuolwa. Ma paro ka minwa notho kaparo jogweng' ka ong'eyo. Noyudo ka yuora ne kama Nyaloka. Nodak kodwa mok nowapogore kama ne wantiere. Nikech ne pod ong'ama tin. Tung'eyo Kamburo ka kaka ne chal. Kamburo ka aparo ni mier mana gweng' ka gite. Mae dala manodhier mogik molo mier gite. To wuoyi matin, dala wuoyi modhier mogik to weye gi nyithindo karibu 4. But nochung' kodwa kabisa. Koro bende ka Nyasaye noting'a matin ok noting'a ahinya matis to mana dwa kale matin. Koro nayudo ni mondo arelieve. Koro ka en Mageta nochopo time mana ng'isa ni bwana kidwa ni mondo winjre watim 1 2 3 for our own development. To nichopo time ok adwar mano. Koro na feel ga ni samoro kogona simu kopogore gosiepene cha to giketo kamkunje moro gosiepene gidwa mondo gikota gimoro matin mondo gidhigo. Koro noka receive ga gigo. Koro kano gona simu ni osiepene ne mana gocho na ng'isa ni bwana in kanya ni an Mageta. To penye ni neno mundu mogik karang'o. To ng'isa ni 1 week ago. Ok inene 2 3 days to ng'isa ni pok aneno. Akon joka kare dwa kota. To nyisa saka pok ang'ado simu ni be cha anene ko bet piny ka kulo wi. Osiepena no ne ye ka wuoyo kaka. Jama ka tere bana cha. Ongisa na chana ne ko kulu ye piny kata babia ta ngisa bia ne ire kichopo ire tigochna. Kana chopo ire nitie kaka go wana ga simo ta ng'eyo. Ongisa ni wore nyako bwana ni tuo. To mano message makawinjo kwa kuome. Tang'e ni things are not good. Kana sengisa kamano ana pod Nairobi. Tangiso Joshua ni bwana. Ng'ama kora wuoyo go ni gima wacho na this man and serious. Koro chura nyaka dhi lego kinyi kata koro pod do postpone. Ongisa ni kara mana sawa kini wiki. Kapok wasudo mabor mama moro chako gocho na kendo. Koro ngisa ni miya bwana no koro da wuoyo go kero kende maber. Oyiro Omondi onyisa ni wadwa asebedo kaka nyisi ni adwa biro dala lakini gisama wuoyo kodi in kanya ngisa ni ana Nairobi. Kara gocho no ndiwo ang'o mondo gokinyi to samo biro imiye pesa mar pick up gi pesa yie obiyo kawa gi giga an obiro tero hospital to giga to bigo dala ka hospital to bubu ka utera dala mondo bi adak dala so sandra yo kone morom ta penye ni serious gi gimi wacho no to ngisa ni an serious ta doga ngiso bwana cha ni wuone gi bwana no ko wacha die ta gocho ndiwo ondiwo David ngisa ni en tulo nyalo dhi kantiere transport na oro ne transport ngisa ni kara bende abiro kinyi warom gokinyi kitambo kinyi chop Mageta kendo ka base chopo. Kana gona simu kendo mara 4 to nayudo ka koro nokanyal nindo Nairobi. Ma Joshua ongisa ni ok nyal nindo. Biidh mtoka sani. Ma Joshua nogolo kuma ne wantie moduoka ot. Ma ngiso mi not mabiro a travel gotieno. Nawuok Nairobi sa 8 otieno. Ka chopo Kisumu gokinyi simu mana kwongo yudo ne mar bwana ne. Bo ngisa ni ochiewo maber to kech to kae. Koro dwaro nyuka to gigi mang'o nyalo chamo mondo ka